E kaunti ma Migori, kama jopur e kauntino ojiw mondo oti kod lony manyasani mondo giyud nweng'o mabup e kindeni mantiere lokruok mar kor lwasi moserocho chenro mag pur e piny Kenya kod piny mangima. Jafwambo marwa George Juma ni kod ler. Nyasi mar nyiso chenro mag pur mopogore opogore kod lony manyasani ma ijiwo jopur mondo koro otigo mondo gimed nweng'o margi. Nyasi mane obagi e alap mar Rongo Stadium ne oywayo jopur mopogore opogore kod jolony mathoth. Jopur moting'o rawere matimo chenrogo mag pur mopogore opogore ne onyiso kit pur mopogore opogore kod kothe matimo maber e kindeni mantie lokruok mar kor lwasi. Now, if you check our climate, is very much unreliable, very much unpredictable. You can't rely on rains. So if you do these irrigation systems like drip, you go off season. When you go off season, that means you will fetch high demands. As the FAO, we remain extremely committed to working closely with the government of Kenya, the county governments, farmers, research institutions, other development partners, and even the private sector to promote sustainable agriculture, food security, climate resilience, and inclusive rural development. Still have a lot of money that remains in the NAV CDP accounts that have not been claimed because our farmers are not saving. Our farmers are not joining the SACCOs so that you can be able to benefit from the matching grants. Jatend migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda kod Tito Arunga matero riwruogno mar Food and Agriculture Organization e kinde twak margi ne ojiwo jopur mondo oti kod lony mopogore opogore manyalo miyo giyud keyo maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Therefore, they call for innovation, collaboration, and investment. I am encouraged to see the impressive participation of the exhibitors. I think there were over 40 exhibitors that we have. To migawo mar pur e kaunti Migori Lucas Musenda ne owacho ni tend kaunti ma Migori oseketo okenge mopogore opogore ma oting'o ndiko jogo machiwo puonj ne jopur mondo koro okonygi e medo keyo maggi. We have been able to increase the number of our extension workers by nearly 65 new extension workers that have been recruited during Dr. Ochilo Ayako and Musenda's tenure in office over the last 3.5 years or so. E nyisruok ni mar kit pur kwan rawere mathoth ne oyangore ni osedonjo e wechego mag pur kaka ohala e kaunti ma Migori. Show ma kamae daher jiwo kaunti ni kaber to gikete kata bang' dweche moko 3 ma kendo kelo yudhe machiegni ka giwinjo show ni kamoro odhi oneno gimineno gi wang'i yot mondo itim moloyo mopimni kata miwinjo. Given a mandate to train 15 youths from Kuria West on horticulture farming. So as we are speaking, I've got 15 trainees as a courtesy of Nyota funds, and they are getting something out of it. Ruth Akoth matimo pur mar alode manyachon ma bende ong'ere kaka kienyeji e gweng' mar Oyani e sub county ma Uriri wacho ni en kod rawere mathoth oseyudo nweng'o maber ka okalo kuom pur mar ohala. Daher mondo ajiw yudhe te manie Migori County ni wadonjuru e pur. Pur en gima chudo mapiyo. Wawe rito ni ondikwa, wadonj e pur. Jopur bende ojiw mondo koro oti kod kothe manyachon kod yore manyasani kod manyachon manyalo miyo giyud nweng'o maber e kindeni mantie lokruok mag kor lwasi. Nigi olembe kendo wan gi yedhe, wapuro yedhe to golembe. Kasto kendo wapuonjo jopur e weche mag loso mbolea kendo weche mag pitho, weche duto te matimore e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori.